momiyo nitie king'iyo inde mokalo osebedo ka kanisa osago koluwore gi wach Shakahola ni. To ma ing'eni ok wanyal generalize kanisa te nikech iyudo ka ne gin ji ma specific. Koro sama kamae manyalo wacho ni ineno jolamo ma nigi genuine interest mar lemo ne piny gi jopiny onego kaw usukani gikaw ting' mondo ging'is duong' mar Nyasaye mar adier, mondo jopiny ong'e nang'o nitiere jok ma ochung' ne Nyasaye mar adier kendo gilemo ne piny e yo makare. Ma gik moko mosabedo katimorego gin gik ma gin specific people, ok gi represent kanisa motimore nade kanisa te. Koro aneno ni ma en opportunity, en chance ma jolamo nyalo tiyogo mondo gikel image maber ne piny. To mane momiyo riwruok mar piny bro bedo maber mogik, nikech ing'eni ka ji opogore, ka piny opogore, sana ka piny opogore kisiasa, tiyudo ka kata koro jolamo biyudo ka koro bedo gi shida, nikech koro ibro yudo ka jomodhi e lamo makinyni ka jomok jo opposition okodhi tibro kaw gini magi jolamo makanyo ma Kenya Kwanza ginindo nyako nchiel. To mana biro bedo kwalo ose nikech waseneno kata mana ka jodolo mamoko bende wuok kata mana okelela ka wacho weche ma bende ok apakare wi oganda kanyakla. Koro mane momiyo anyalo wacho ni sani ema koro iwacho ni jomo ochung' ne Nyasaye mar adier ma ok ging'e gima ing'eni nitiere e lemo ka be nyaka wawach ni nitiere jok ma manyo gin self seek donge bishop dong mana adier